Jakakamega Spandita wuod Kakamega. Hey. A liver in Kisumu by choice. Winjo wachno. Eh. A liver in Kisumu by choice. Hey. En odiechieng' machielo ma warwako joneno mag Lolwe TV e chenro mar Osemoke. Kendo liel An Omondi Makoyo. MC Jakakamega Spandita Safu Safu Gotomis. Koro wuod Abandu. Hey. Sani koro wadwa ni watim post mortem. Yes. Post Madaraka Day. Post Madaraka Day. Kan Nyocha wan gi Yesu. melo, nyocha wan gi welo. Eh. Welo ne chalo lo Kisumu Ah, ka. ah. Tinde soil ema chalo welo. Soil ema chalo welo. Okay. Soil ne chalo welo. Eh. Kamo Kan miwa- Yesu Aha. okayengini Aha. okayengini. Aha. Iwinjo wach? Awinji. An ok an ok nayiengni. I was stagnant. Nokiyiengni. I was stiff. Itemo wacho nang'o? Awacho niya, nyi Kisumo nyocha orwako welo maber, iwinjo? Mak mana ni Slay Nyi Queens. Kisumo Eh, nyocha orwako welo maber. yes. Wachno tiende ang'o? Slay Queens ema nobagowa. Wan kaka jomta, iwinjo, igocho ne nyako to eh? Aki babes, ndakukol baadaye. Kare en gi jajesi motiya. Gin afko gimetho. Eh? Aha. Mm. Kaeto bang'e? Nyocha nyiri obehave. Gi reduce use of excessive use of makeup. They were natural. Luo ladies of course they are natural. Natural. Iwinjo? Aha. Eh? Aha. Identity ma gin go. Aha. Paya. Aha. Eh. Paya. Ai! Identifying the qualities of a Luo lady. Look at the face. Aha. Eh? Iwinjo? Characteristics. Eh, characteristics of a Luo lady. Height. Height. Aha. Iwinjo? Aha. Gin go gin ga the tall, dark and handsome. Ah ah Aha. and some race. Aha. Ah ah. Aha. Gin ga gi short. Aha. Be? Aha. Ing'e ng'ama ng'ama iluongo ni Iluongo nang'o? the English term. Ti gi dholuo ang'e ni English La- chani. ah, ah. Ti gi Short. dholuo. Short. Aha. Ok gin ga fat, gin ga plumpy. Voluptuous. Eh? Voluptuous. Ma jakisera. Ibiro buogo welo. Ah, Iwinjo. aha. Koro they behaved eh. They Jowa no behaved. behave. Wamor. Eh, nok waneno cases ma ng'ane no ng'ani no noidho gach rais. Wamor. Eh, iwinjo. Nyiri behave kisungu. Ne Ema gigo nani- kisungu. Luoro ma wan go. Ehe. After 9 months. Yes. Wanyalo kiko kodhi ka. Gidhi kik kodhi. Inyuolo nyathi. Inyuolo ang'o? Inyuolo nyathi. Eh. Eh. Ni Hakika amezaliwa. Eh. Eh. ule. Eh. Nataka nataka wali. Iwinjo. Wasemoke. Kendo liel. An Omondi Makoyo. MC Jakakamega Spandita Safu Safu Gotomis. Water bus moro kelo ka. Water bus moro nyocha kelo ka. Water bus was postponed. Apenji. Eh. Nu postpone. Water bus ni Homa Bay. Ah ah. Ah ah, iwinjo. Nyocha ogonwa picha kae ni It was the event was cancelled because of COVID protocols. In fact, COVID ma Nyanza ka adwa nang'is janeno. Kindly rwak mask abuog rombe. Ere mari. Mara nitie ka. To dak irwake. Luonge ondike nang'o? Ondike nang'o? Eh? Ondike nang'o? Ok, I'm not a psychopath. Raila sanitizer. Iwinjo? Koro COVID is real. Jowa nyaka tang'. Kwanza nitie iluongo ni strain moro modonjo. Nyar India. Nyar India oingo nyar China. Nyar Mabor. Ing'e ni nyar China kodonjo to donjo gi uwi. Aha. Mano COVID. Iwinjo? Ching chong Odwa pang thung'e. hing. Ithung' mana gi jo China. Aha. Iwinjo? To mar India Aha. to koro donjo gi accent mar India. Okay. Eh. Koro. Water bus nyocha postpone kendo ok rach. Yes, because of the COVID Because of the protocols. COVID protocol. Eh. To kaber. Kokoro His Excellency na ndugu yake osebiro yawonwa wang' wath. Yes. Kete uru route moro Eh. mawuok Kisumo Gi water bus. kadhi Homa Bay water bus. Gimwa luoro gi jo Homa Bay iwinjo from Kisumu to Homa Bay. Uluoro ang'o? Unyalo kelo repe. Repe mag. Eh, ka koro nini Lwanda Kotieno ema nwa divert repe. Kiwuoyo about Repe odhi Mageta. Iwinjo ka udwa gonwa water bus piny gi rawo. Kiwuoyo about repe. Ka donga ka nitie crocodile eh. Jo Kisumu dhi marach. Ka koro donga ka eh. Eh. Jo KWS onego rawo. Eh. Kaeto ubukoru jo Kisumu madonga ka ulal gi rawo mangima. Ah, iwinjo. Ahol hippopotamus. Be isechamo ring rawo? Kaeto uuso ring rawo. No, be isechamo ring rawo? Ni ng'ato oliero olieramo bam rawo. Nitie Uuso. Nitie qualities. Chuny to gi rawo. Chuny chuny gi lalgo. Nitie qualities adek mag rawo. Iu rawo nyalo konyi kin jaduong' maonge ngufu. Iwinjo? Iu Ngufu- rawo. Eh, teko mag nyumbani. Iu rawo. Eh, isiage, isiage. Iwinjo? Nyombich mar rawo. Iwinjo? Inyalo osogo piny. Ombich mar rawo. Eh, iluongo ni intestines mag rawo. Inyalo osogo piny. Iosogo piny ya kutosa. Aha. Iwinjo? Eh, kisenego rawo, munege mi golo nyambich. Ojuri. Eh, ah, Ojuri, bet ojuri. mos. Ikawo akawa nyambich iluoro Iluoro ang'o? e dendi kama. Koro ichwado achwada patrol ka mdosi ni chandi. Ichwado achwada patrol mbele dhoode. Ojuch ojuch Ojuri marao. ojuch rao nigi manufaa ya kutosha. Kama gani? Eh? Kama gani? Thiedho malaria, typhoid, ambululu, kifafa. Ah, Jomana Magomeki. In short, Eh. gima watemo wacho, Ehe. jopiny nigi ratiro mar chamo rao ring rao Ah, ah. moloyo to rao mangima mochwal lisasi Iwinjo. to jo KWS otimo ang'owa oweyo mak mana mak Ma mana mwandu ng'ato. Mano iwuoyo mwandu ng'ato. mwandu ng'a Eh, ng'ato gigi donga Ng'a. ni suba. Iparo ni gigi ase nini ka. Ngini nigi wuon go. Mm? In short, Eh. ok onego bed ni jo Kenya W Kenya Wildlife Service KWS Eh. gi police ni muko dhoudi dunga ka ni gimanyo ring rao. Why? No kumiyo gi gimoro. No. Eh, dumiyo gi Apenji. Ne, finje finje. Piny tek Eh. ma kukelo ne jopiny rao for free. Eh. Ne gimanyo chuny, Eh. ing'e chuny, Eh. liver mar rao. Eh. Awinjo ni mit mar atari. Koro apenji chuny. Ng'ato lal gi chuny. Oh, Apenji rao be ichamo imadho gi bia koso? Rao. Imiya miya ring rao kanyo gi bia adek. To gimodhiero en human animal conflict. Aha. Weuru kwinyo repe. But Ah, ah. nitie nyang' moro adwa wuoyo ewi nyang' manitie e Dunga Beach. Ne, kapok Nyang' iwuoyo cha kuom nyang', nyang' cha wachikre tika gi aseme. rao chuth. Eh. Ng'ama nolal gi wi rao. Ang'eye. Penj chairman mar band. Kaeto Eh. jo KWS Eh. Dunga Beach kata Dunga around that area Surrounding. surrounding Eh. Dunga onge bucha mar rao omiyo kik uchak utem next time ni kugo lao rao lisasi to rao lalnu Eh. ni koro duong'o dhoudi gotieno umuko dhoudi numanyo rao Awinjo ni Dunga onge Awinjo ni in onge bucha Ichamo kwato mag rao. miwachamo koro iwuoyo about nyang' Nyang' nitie nyang' moa Seme. nyang' moa Seme Eh. kuma ji chamo ondiek cha Eh. Seme kolunje gonga Eh. patrol kanyo kosehinyo ng'ato seche milawe olal Ringo dhi kanyo. odok thurgi injo return to sender apenji mano mopidhi koso ma In Rao iparo rao. adwa penji penji iparo ni repe mane go ji e nam ka gin ga repe ma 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 Ah, natural. ni neno rao, marao. ma ka mwandu ji bwana Mwandu ng'a? ija Homa Bay makanye go back to your parent go back to your grandparents mondo opuonji gigi wasemoke Kendo liel. ano mondi makoyo MC Jakakamega Spadito saf saf goto ngiso wuoda bandu eh wan gi gimoro miluongo ni ng'ol eh gi dho kisungu eh iluongo ni disability disability is not inability kata jomoko wacho ni abled differently yes in fact that is the right term ok onego abled ok differently onego iluong ng'ato ni you are Disabled. disabled mano iyanyo ng'ano Mano ayany. you are able kata, Different. eh, kata nyako you are able differently okay kaka in wuod Kakamega Eh. I live in Kisumu by choice yes wuod Siam olal eh, ah, ah, okay, Koro. wacho kamano, eh. in disabled koso you are lawyer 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 please sue I am able you are able Eh. you are not able differently Mm-mm. Nyasaye nomiya everything intact yes can we confirm mano Nyasache loch Can we including confirm? including ngufu sa ginene mokombera chamo Ah, ah. omena ing'eni omena en whole meal Eh. omena chamo Aha. eh okay koro Ehe. nitiere wach moro kama onego bed ni wanyalo kwede kata wanyalo sire eh wadok adoka alwora mar god kenya Mhm. wan kod wuod god kenya wuod murang'a wuoyi ma serious ahinya Eh. david murathe osiep ndugu yangu mdogo Mhm. last time nowuoyo ka about senator isaac mwaura sani waluonge ni ex senator yes ya ODM dongo wuoro dongo wuoro Eh. sani koro Ah, chama wawacho wuoro in terms of koso tich Eh. eh Raila kosekonyi Ah, ah. ichako chara wawacho wacha gimoro moriere ocham nyanje bas ocham nyanje ok ocham oto oto nyanje kata inya chamo nyanya Iran Kata numu. wiyi ber adier cham nyanje weya okay Eh. david muradhi Mhm. owacho ni kaka jubilee party Yes. gidwa ni gitim lokruok ne chike ma thurka ahinya ahinya to mago momakore kod able different kata joma luongo ni disabled people reason reason otuo ni ng'ama nigi ng'ol mar ring del skin skin Yes. jomiluongo ni albino people ok albino bana okay albino chala yani nyaka iwach ni people living with albinism Koro. Iwinjo, wan jo kisungu koro wan jo Koro. kisungu ok inyal wacho ni oh, Okay. ng'ane albino In short. is a person living with albinism in short kiloke eh into a pronoun iluonge nang'o eh Ah, wan wasomo nouns. Nouns. Okay, people with, living with albinism. Yes. Kaluwore kod migosi Murathe. Murathe Daudi. Daudi. Eh. Otuo ni people living with albinism should be declassified as people who are disabled. No, but it is a condition. Yeah, it's a special En condition. owacho ni joma chalo ex-senator nominated Isaac Mwaura osebedo ka tiyo gi disability margi e yo marach. En kare koso ok en kare? I think ni Isaac Mwaura is Ma en just odwaro, in fact Murathe dwaro ni lok chikno ni joma odak gi albinism should not be called disabled people. Ah, iwinjo Isaac Mwaura is just one case. We have so many people across the world living with this albinism. Albinism. Omiyo, let us give them their space. Yeah, it's a condition, it's a skin condition. Kikwa kikwa bagwagi. Ing'e gimomiyo wacho kamano? Let us embrace them. Be ing'e gimomiyo Daudi Murathe wacho kamano? Ex-senator Isaac Mwaura en ng'ama wiye ler wiye ler mokalo. Yes. Orieko dhi sikul en gi masters ariyo. Ma ng'ama nyalo tiyo tijege kama kawaida. Koro wacho ni ma ng'ama ok onego bed ni bedo treated as disabled or able differently. Kiny kiny ibiro winjo ka Murathe wacho ni jomoyieng' are able differently. Iluongo iluongo na disabled differently. Omiyo ni ng'ama oyieng' able differently. Ng'ama kech kayo is disabled. Nyaka wang'i nyaka wang'i jogi kaka our colleagues, our relatives, our brothers, our sisters. Tanzania ninego jogi. We must protect them because So- they are the human race. E yo machiek, wakwero migosi Daudi Murathe osiep ndugu yangu mdogo. He must apologize. Nyaka ikwa ng'uono Yes. nikech ok inyal pinpoint a whole generation mag jomodak kod kit ng'ol mar albinism Yes. tikawo ranyisi achiel mar ex-senator Isaac Mwaura tiwacho ni o ah ah. Ooyo. You must apologize to Chome the achoma tir wach ni in itiyo kod ratiro mane omiyi marach itiyo kod kit ng'ol ma in godo marach ok onego bed ni ibedo kosa ne joma moko Bas, mane kaka en. Wasemoke. Kendo liel. Ano mondi mako yo. MC ja Kakamega Spandita Safugoto Ngiso. Achiel kachiel nyaka Uganda. The land of Buganda. Iluongo ni the land of M7. Yoweri Kaguta Museveni. You want another rap? Sebo. Nitiere gik moko ma samoro ka wawacho chenro ni mano mar osemoke to unyalo paro ni gin tugo kata gin angera. Ma en a classical case manyiso ni kama wachope nie piny orumo. Ang'o miyo wawacho kama? Piny omer. Piny omer. Nitiere ajuoga moro. Inyiero ang'o? Ajuoga. Ajuoga. Ajuoga madhako. Ajuoga ma Sebene. Kwanza adwa penji penjo. Ang'o momiyo ajuoke odaga e ute lo? Iwinjo to joma githiedho wadosi biro giri rap for. Mano e wuondruok mawacho ga. Pok naneno kuma ajuoga odak e five star hotel. Ok awuond. Ajuoga chamo gik molilo lilo oyieyo. Giwuondore ga. Giwang' giumo wang'i mondo mi giyud gima gidwaro kong'owa. Janeno mago joma osedhi ir ajuoga. Wawacho nikech ma gima waneno pile e wang' jowi kaka Londo TV kama. Wawinjo nyakalondo. Ajuoga ka wasomo owadgi gaset. okawo owadgi to kete bedroom. Iwinjo? Owadgi. Owadgi nie bedroom to wacho ni babu to owadgi wacho ni nakusikia ndugu kara owadgi nie bedroom. Mago conmen. Koro. Ajuoga ni ajuoga madhako. Ajuoga ma Sebeni. Atwech. Atwech. Nyar Baganda. Baganda. Mbare. Obukore. Ni onyuome, ok ang'e ni onyuome koso onyuomo chuo abiriyo. Owacho ni mago chuoge adi? Abiriyo. 7. Moro ka moro e kind abiriyo gi, auchiel kuomgi osenyuolo godo nyathi achiel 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 achiel. Owacho ni magi chuoge. Hey. Mano mano dhako ma jadoho. Moro ka moro ogero ne dalane. Sama odwa dhi limo moro ka moro, inyiero ang'o? Ogo simu. Ogo simu. Ni my first husband I'll be sleeping to my third husband. So please just wait for me. I'll be coming next week. Gimomako dho ji en mofund chuogi. En e wuon pesa. En e wuon pesa. Adhi goni dalani dwe manyien. Ikri, ikri. Chieng' mwadhi golo dala, ikri dichuo mar ariyo. Wadhi golo kodhi, ikri. Ikri. Koro wacho ni osenyuol kod monde gi, en oluongogi ni monde, mago monde nikech en monyuomogi. Koro ibo define ni to dichuo gi dhako ere pogruok. Yes. Inyalo wuoyo about anatomy, mago okia. Wacho ni pok onyuol kod dichuo mar abiriyo. Yes. Ing'e gimomiyo? Ah. Koso dichuo ja jaswag law. Ok awuondi inene ka sule. Nyalo bedo. Ah, Eh? Owacho ni ma choke Last born. chogi tero mos. Pod odwa nopiem piny gadiwa auchiel gi. Gi nyithindo Six auchiel gi. out of seven. 6 out of 7. Koro ma en oweye mondo nikech ma chogo. Ing'e gima owuoye. Koweyi ni in chogo in tich ni en ang'o? Chogo. Mi, mama emong'e tich chogo. Mama otimo ang'o? Mama emong'e oh, wuoda ma chogo. Mit mama tho. Okay. To ni kara chogo rumo, chogo rumo chieng'no. Wasemoke. Kendo liel. Ano mondi makoyo. MC Jakakamega Spandito e safu safu goto ngiso. Wuod Luo. Wuod Abandu. Iluongo ni mix in mixed race. Okinya In wacho ni in an mixed wuod race. Luo ang'e lugha te. Sango nini? Sango nini tiyo nang'o? Okinya wacho ni sango malamu. Nyaka Okay. iwach ni sango malamu, okinya wacho ni sango rota. Iwinjo sango nam. Sango nini? Sango malamu. Ozawa. Nazana ndako. Nazana ndako. Magi kia penj fona. Penj fona ga boy. Aboy tindo lony. Aboy tindo lony. Ah, the DJ. Iwoki Lingala. Tindo wuotho ma tindo wuotho ma tinde king'iye Facebook, king'iye Facebook. Iwinjo sani en malo. Oidho. But an amor. Imor. He started off as a humble being. Ema ni tindo dwa chaji. Nu frustrate. Oh. Ni ok onya mix. Ipenje ni to ma tang'o. Ma, no. Kanya onge. Ano ka penjo ni boy. Ana onge kanyo. Ok onya dino. You cannot stop an idea whose time has come. Koro. Dhi Rusinga cham gimi chamo, bi Kisumu ka, Koro odhi Rusinga trips, kanyo. cham gimi chamo. Odhi Rusinga kanyo. Cham gigo yote. Odhi Rusinga kanyo. Iwinjo. Ok inyal dino ne ng'ato. Rusinga In be nosesandi ati ni Iluongo ni an ni Rusinga- ajang'uono. Rusinga iluongo ni Chula Beach Resort. Chula Cham- Beach Resort kanyo kidhiye. No, in cham ng'uono ni. Acham Yeah, ng'uone. We are human. We make mistakes. Kang'a. Cham nyanji bwana. Wasemoke. Kendo liel. Ano mondi makoyo. MC Jakakamega Spandito safu safu goto ngiso. Osiepni en osiepni, osiepni nyalo bedo jasiki. Kure. Iwinjo wachno. Awacho gik moko Ariyo. Macha thuru medni. Macha jathuru. Osiepni nyalo bedo jasiki. Jasiki nyalo bedo osiepni. Show me your friends and I'll tell you who you are. Correct. Ok inyal wuotho gi ng'ama dino ni Iwacho career kare. wise, career wise ng'ato nyalo Iwacho kare. Duone gi career wise. Gima Iwuondri ni ng'eyo. osiepni ni ojagweng'u. Ni Gima okonyo ng'eyo- kori. gima ng'eyo. Idho gari maduong' Satan shindwe. Gima ng'eyo, in igori gi piny modak iru. Ok anyal Ok gora gi ibi to piny. bor. Ok anyal. Oscar Sudi. Come to my see me to, see me on Monday in my office. Otugo gi Nyasaye oyo. Oscar Sudi mheshimiwa. Yes. Ma Kipseret constituency. The youngest. Oserve second term ne. Mano osiep Jalang'o Heavy J. Osiep Jakakamega Wuod Abandu Spandita Nigi Fundi papers Mongo. nyaka yote o'clock. Sani koro en osiep Raila Junior. Ber koso ok ber? Ber. Siasa ok onego bed ni pog oganda ni an aja Tanga Tanga, an aja Hasla, an aja Jubilee, an aja Kieleweke. Siasa en kisera. Siasa en kisera. Raila Junior, congratulations. Nyocho dhi limo migosi Oscar Sudi. Mowacho ni amor mokalo kendo ma onego bed ni chakruok mar wuoth mar neno ni wachanga dhonde mag akwede mag dhoudi e thurka. Especially Mowacho. Ojende. Moloto ojendewa. Yes. Mowacho ni kata mana His Excellency Right Honorable Raila Amolo Odinga osiepne mangita gi del. Yes, mano nowacho. Signal mane ma Raila Junior oronwa? No, Raila Junior Nipo ni jomoko wacho ni odhi Tanga Tanga. Nipo ni odhi e Kisera Iwinjo. ywayo Oscar Sudi gi lange obi olu bang' jakom. Iwinjo, who knew ni baba nyalo tiyo go Uhuru? Nobody knew. Yes, so politics they are not permanent enemies. Iwinjo, the late Obange Fidel. Fidel, rest in peace Bwana Obange. Wuod Wuod Bondo. Wuod Bondo, mano wuod Mathe. Iwinjo. Obange ne timo business gi the Kikuyus. Correct. Iwinjo. Ne en osiep joka. Kata in be itimo business gi jo Kikuyu. Koro ok wanyal wacho niya, ni o kaka koro wuonwa ok winjre gi Ruto, koro Oscar Sudi ok nyal wuoyo gi Junior. No. Iwinjo. In fact, wadwa ni wapang tich ka. Pang tich. Winnie, ikri. Winnie Odinga. Oikre. Chak ikri. Haya. Wadwa teri Sugoi. In ema idhi bedo MC. Mano tich mwasemiyi. Iwinjo. Kinya We must embrace diversity in politics. Correct. Ok wanyal keta keta ni o oyo ok winjre gi ng'ato, lakini nitie kes moro achiel Nyanza ka. Mano to chuno ka. Iwinjo koro we must embrace Unity nyaka wati Diversity. kanyakla nyaka wa embrace togetherness. Correct. Iwinjo? Ok wanyal keto ni Oscar Sudi nyaka bi Nyanza ka. Owuok Correct. gi Mada giri. Iwinjo? One owuok Correct. giri. Iwinjo? Oyiene. Everybody has a right Wan in gi Kenya. freedom. Expression, movement, interaction, iwinjo? Freedoms go te. Kik wa misuse gi. Nyaka bedroom freedom be oyien Sudi. Iwinjo kibiro Kisumo ka iyudo nyaluo, udhi e Kaw. club. Digo. Digo Rusinga. Odhi kanye? Rusinga. Ulal. Chula Beach Resort. Chula Moke. Utieko. Iwinjo? Wasemoke. Kendo liel. Ano mondi mako yo? MC ja Kakamega Spandita Safugoto ngiso. Achiel kachiel wadhi nyaka e kaunti no mano ma Busia manie imbo mar piny Kenya. Ogo tong' gi thurgi wuod Abandu. Mano Busia border. Busia border. Iluongo ni thurgi ng'a? Ojamong. Sospita Odeke. Odeke. Ojamong. Thurgi ng'awa? Ababu na Mwamba. Tindo dhi kanye? Ababu na Mwamba dong nini mano jirani. Jirani. Okay. Otuoma, Otuoma wuo Nyalego. Otuoma wuo Nyalego. Laktar. Samoro e piny sani mwadake nie, nitiere kaka lony manyasani, teknolojia kaachiel kod riwruok nyalo konyo ji modhuro. Samoro amora ma in kaka wuod Abandu, jaodi imiyo ich. Ich ok miga ji. Ich itimo nade? Mano dholuo adier. Itimo nade? Ni amiyo ng'ato ich. Kwani ich en pesa? Penji. Ka jaodi iye odongo. Dongo mako. Okay. Dongo mako Ok adwa donjo, ok adwa donjo kanyo lakini imako, ok inyal miyo ng'ato ich. Ai, Dichuo miyo dhako ich. Mano dholuo. Dholuo maching, dholuo lo. Oting'o, jaodi oting'o nyathi e iye dweche adi? 9. Samoro kuom hae marach nyalo bedo ni koro ka watieko wuod Abandu. Ma nyathi monego bed ni mi puoch gi pak kendo miye mich kaka nyathi ma nyalo bedo future nurse. The area MP nyaka chulne fee from class kuma entie Kama entie no. nyaka university. Nyaka university. Ma nurse material. Mae gimomiyo nyithindo onego bed ni wabedo joma wanyalo puonjogi kendo ging'e ni nitiere kaka wanyalo konyo jonyuolwa sama piny tek. Taparo ni ma part of CBC. Iwinjo? Part of CBC. Nyathi go yie ngai. Wadhi Ngai. piny pek. Mama. Iwinjo? Ma ema miyo ka watieko. Wan kod ng'ato ni Professor Hamo. Osiepi ma Professor Hamo. Gi Jamudai. Ok inyal luongo Jemu kamano. Koro aluongi nang'o? Aluongi nang'o? Chemutai. Chemutai. Nyocha gin kod ywaruok ka, but wamono rumo maber. Nyocha okwedo nyithinde ni magi ok nyithinda. Sani? Sani. She is my wife. I'm going She is to my wife. I'm going to I'm take going my to officially marry her as a second wife. Bas. Chemutai wacho ne nang'o? But I'm not having any other kids with you. Wasemoke. Kendo liel. Ano mondi mako yo. MC ja Kakamega Spandita Safu Goto ngisa. Bed kod juma maber. Pok atieko bwana, wadwa moso jo boda boda yote. Makanye. Wholesale. Makanye. Bed mos. Iluongo ni Polyview area. Mano kamidake. Area ma redeemed, nasedar. Iwinjo, adak Otonglo. Iwinjo, Otonglo base kanyo, Kapenesa, the base. Iwinjo? Gima nyaka wang'e ni, nyaka wasir gik madhi mbele mabecho. Ok inyal chung' openg' e pavement. An bende amoso jo boda boda te madago kanyo, Ramula kanyo, Kadongo kanyo, Renga kanyo, giduto gikete e Lolwe TV nyaka ma Misambi. Tawad nodhi nadi? Awad nodhi maber kabisa. Omiyo kete mana e Lolwe TV kinde duto nikech gini en marwa. Oriti masani.